Jadolo, bedo nade? Pile iwacho ga ni kanisa itise gi dho ngere ni voice of reason. Iwacho ga ni kanisa ema nyalo golo duonde motegno mondo mi okwer maricho. Iparo ei Muma nitie jodolo kata joful wach kata prophets mane chungo kendo kwero nyaka kingi kane dhi marach. Sani kama ne Kenya ochomo, ne ok wawinjo duond jodolo kawuok makwer nyaka bang' ng'anyo timore. Ka koro kwa giwuok oko kendo wasiro nyithindo matindo kuom gino ma bende gitimo. Jodolo koro wuok oko wacho ni wan bende gima nyithindo timo no koro wasiro gi, wan bende koro wadagi. Iparo nade? Bin kanisa osewito ndhadhu mare kaka mowinjo bed nochung'e kendo kwero gik maricho e pacho kae? Church onego bed jakor Nyasaye. Nikech wan katiba masirowa maduong' en Muma. Koro ok onego wasing mrengo moro to onego wachung' tir. Wabed jokor Nyasaye. To kaka dhano waseneno, ok ni pok aneno, ji nigi paro mopogore opogore. Ka ng'ato ochung' wuoyo to owacho mare. To an dang' awach jotich Nyasaye duto ni kik wamed moko mach. Wanyalo paro ni wahinyo kamoro kata wahinyo government masani, lakini wamedo moko mach. Kik wamok mach mabiro tamowa simo. Nyalo moko mach ma kiny ne wang' ma in be wang'i. Nikech jomoko nyocha mor gi maandamano, demonstration ni Ruto must go. To moko ywak kawuono. Kendo jomoko osetiyo gi teko mang'eny ahinya. Nwaneno nyaka chieng' cha e parliament ka polis moro ywak ni nyaka owadgi ohinyore e ng'anyo kanyo ogo gi risasi. Koro ok dang' asir an ni mondo jodolo osir ahinya. Ginyalo moko mach mabiro tamogi nego. Koro rieko matut onego wanwa kuom Nyasaye, kendo ka ng'ato pok owuoyo to onego ong'e ni odwa wacho ang'o, to wach modwa wacho be biro gero koso biro muko. Dipo ni jodolo nodwa kasore ahinya gi siro wachni, jadolo? Inyalo kunyo bur mifwa ni ng'ato nyumo to kare in minyumori e kendi iwuon. Koro jomoko osekunyo bur mat achien gin ma ginyumore e kendgi giwegi. Koro an dang' awachi ni kata nosewuo kaka owuoyo, lakini nyaka wapar diriyo. Kendo anuo ni kik wamok mach mabiro tamowa nego. Ma kiny kanigo mondo majno otho to koro ok onyal tho. Jotich Nyasaye nyaka chung' katikati mondo okel kwe ne piny, nikech wan wachung' ne kwe. Kendo ji te jowa, nyaka joma koro piny neno ni richogo. Mago jowa mag ar Kenyas. Nyasaye noseketo mondo wabednegi kaka jodolo e diergi. Koro gima ng'ega mondik e Muma ni ka piny dhi marach to gima nyalo kelo ne piny kwe maduong' en lamo. Ok donjo e politics. Ok wuoyo kaka ji wuoyo. Jodolo onego owuo mopogore kod kaka ji wuoyo mondo piny onwang' mwelekeo, piny odhi nyime. Kamano. Jadolo, ne nitie.